nyocha en sugar cane. To sekta mar niang' osebedo gi challenges higni mang'eny kabisa, laro mana higni 30. To sekta ni aneno ka kata mondo lose machiegni ok dhi bet mayot. Nikech siasa ni e iye mang'eny, kaeto gi jomoko miluongo ni cartels. Yani joma waoro no dhi olosnwa chike to gi policies monego bed ni manage kata tayo ohala kata pur mar niang' gi sukari. Nyaka bed ni gin achiel kuom jogo ma ok diher ni sekta no mondo obed streamlined, mondo kony jopur to gi stakeholders mamoko. Wach mar legislation osebedo e parliament higni mang'eny kabisa, to wayiero ga ka waparo ni jowago kodhi e parliament to nyalo ketonwa chike ma tayo weche mag puro niang' mondo mi jopur oyude ohala, to joma rego niang' bende oyude ohala, to joma bende loko hand sukari bende odhi maber, tiende no yud sukari e yo mayot ma ok norito ni pod sukari wuok e pinje maoko. To en wach matek kabisa, kanyalo wacho ni gik machenda ahinya e wach niang', number 1 en gimiluongo ni pricing formula mar nengo niang'. Pricing formula ma watiyogo sani ni ok onego watigo, nikech ok owinjre maber ne jopur ni to ere kaka uchope nengo niang'. Ma wach ma jopur